Mana kamano nyako Ramogi juang wadonje kidieny machielo ma en nonro mar Gaset okinyi ma kawuono ka bende kaka pile wantiere gi Gaset mar The Standard kanyakla gi Daily Nation. Okinyi ma kawuono kan kenda mar nono Gaset antiere gi Diana Olonde. Diana Olonde en reporter marwa kanyakla kod jang'ad picha e TV mar Ramogi. Nyaka tolo. Arwaki ni machiegni. Chio nade? Chio maber. Rotoriti okinyi ma kawuono. Orita, amor machako rado kendo. Donge Nyasaye ber. Nyasaye ber. Koro machiegni kamana kaka sing'isi nyako Ramogi juang wantiere gi Daily Nation kanyakla gi The Standard. Mana kaka pile nyako Ramogi juang kwanono Gaset wajami thuond wach mabende Gazede ochiwo okinyi ma kawuono. Dana neno ka okinyi ma kawuono en mana wach ochumi mabende kaluore gi nonro mabende notim odiochieng' manyo koro wachre ni ochumi mapacho ka osebedo gi dongruok mathoth kipimo giga mar 2020 nyaka higa mar 2021 kwacho gi The Standard wachang aneno ka oboke no ma The Standard wacho kanyo ni workers worst years economy recovers manyiso ni jotije okosebedo gi ngima mayot ahinya kata bedo ni piny Kenya ochumi mare oidho aneno ka kata kamano gima duong' ni dongruok nitiere mano wach molidh maduong' e toboke ma Standard. Daily Nation bende aneno kanyo ko wacho chumi kaluore gi nonro mabende notim. Daily Nation to koro wacho ni kata bedi ni dongruok mag chumi osemienjo mano kipimo higa mar 2020 nyaka 2021 par ni higa mar 2020 bende wantiere gi midhusi mar corona mabende waneno ka nokelo rochruok mar ochumi. Koro Daily Nation wacho ni kata bedi ni iwacho ni dongruok mar ochumi nitie to pesa ni kanye ofuku podonge pesa kendo jopiny mang'eny medo mana wawach gi dho ngere ni struggle medo mana temo rido kanda kata kamano to iwinjo ka seche duto te Sharon Ong'aw kum almost higa achiel iwinjo mana ka jo Kenya wacho ni yawa ochumi mbaya ang'o matimore duoknwa uru bech gik moko piny mane ywak mar jopiny to higa ni bing'eni bech gik moko medre ka sani nyaka chaki nyiew siling 65 mkati sani ben mana siling 65 mo matedo omedore okang' mamalo sani nyaka fuel bende noseketi omedore kata buge no omedore Sharon. Jonyuol winjo kata ka wacho ni buge F4 no wuoka kete siling 100 gi adi ochopo nyaka 150 en wach matek ahinya na winjo kata report mane reporter marwa Millicent Ogolo jonyuol ne ywak ni uniform magisebedo ka gikawo gi siling 3,000 uniform no kawo gi siling 30,000 Sharon en wach malich ahinya en wach malich bende parni nyako Ramogi juang e Daily Nation kanyo bende aneno ka gol tipo mar Peter Kenneth gi Sabina Chege obro mana lero ni matut maen kaluore koda okanga mar manyo jalupo gai mar ODM engwech mar laro tend piny Kenya kwa kama nyaka to lwacho ko The Standard kama bende thund wach mabende nwa set wake en kaluore kod medruok mar ochumi kipimo giga mar 2020 nyako Ramogi juang nyaka higa mar 2021 ochumi no medre kawuok kwana tamalo 0.3 e higa mar 2020 sani ochopo kwana tamalo 7.5 mano higa mar 2021 dani nyalo mana lero nyako Ramogi juang moko kuom medruok mabende obedo aneno ka tipo ochiw kata mana itoboke mokwongo yes aneno ka Sharon gima ber ni piny Kenya dongruok mare mar ochumi ochopo atamalo 7.5 kendo iwacho ni sani koro mkate marwa mar piny Kenya ochopo trilion 12.1 koa trilion 10.8 mano tiende ni wachorore kata waketo kang aparo ni Sharon ma en progress maber ma okang maber ma piny Kenya osechope maluo ni ing'eyo ni seche mibedo matuo seche ma gimoro goi Sharon nitiere kaka nyaki dog chien ming'wony mana kaka nitie oboke moro makimako to ng'wony and then bang ndalo moko bang ka ng'ato osewuok kata bang ka danger osewuok to ng'ano chako nya mai gima koro piny Kenya sani nitiere this is the face my face ma piny Kenya nitiere makoro otemo nya bang COVID-19 biro kendo rocho gik mang'eny rocho weche mag ochumi dongruok mar pinje ok mana piny Kenya kende pinje mang'eny koro aneno ka koro piny Kenya temo dongore kendo chung malo rise iwacho gani never give up to wadhi maber kata bedo ni itoboke to wacho kanyo ni
jopiny yuak pesa onge kata bedo ni dongruok nitie kamano. To mano bende maneno kata mana ka wach mar ochumi kaluwore gi nonro ma bende notime maneno ko mi pek ka wachako gi The Standard kanyo aneno ka momi pek chakre ito oboke mar 3 nyaka ito oboke mar 10. Koro kwadonjo mana gi iye kaluwore koda nonro ma bende notim mano economic survey mar higa mar 2021 bende wach moro nomora ka ito oboke mar 3 nitiere nonro ma bende notim ma bende koro wachre ni chuo ma pachoka kipimo gi mon e pacho ka nyidendni wacho ni chuo nyalo bedo ni biro tho piyo life expectancy maggi oket nyaka higa mar 60 makoro wacho ni mag nyiri to nyiri expectancy mag ngimagi ntiere higa mar 66.5 to gima nomora kendo ma akeno mora kosen wach makoro no omako dhoga matin wacho ni counties magwa makaluo Migori gi Homa Bay ema koro ntiere gi life expectancy matis ne chuo koro wacho ni chuo e county ma Migori gi Homa Bay nenda ni botho piyo kabiro chopo higa mar 50.5 compared to counties machalo kaka Mombasa ema nigi chuo manigi life expectancy mani malo kendo gidwaro more gi wakeni Sharon king'iyo matut e nonro mar life expectancy ni kata nonro mar ng'iyo ngima mar joma chuo kod joma mine e piny Kenya ineno kanyo ka gwenge mag Central Nyeri wakeni ji nyalo dak nyaka higni 75.8 Tharaka Nithi 70 Mombasa makoro giwacho ni wakeni modak e gwenge mag Masawa mano koriwo county ma Nyeri aneno kanyo Tharaka Nithi Mombasa Embu Kirinyaga Kiambu Nandi Laikipia koro kara luo Nyanza gwenge wa makaluo nyiso ni wakeni dwa tho piyo okang'eyo gima timore Sharon aparo ni o depend bande gi environment gi chiemo michamo aluora mari nyalo mi expectancy mar joma mine gi joma chuo pogore ineno ka iwacho kanyo ni gwenge mag Marsabit gwenge machalo kaka Lamu mago expectancy mar joma chuo ni piny matin ma bende luore nikech ing'eni counties machalo koda magi bedo ga gi tulo most of the time ting'eyo ni Sharon tulo kowuok to en joma chuo idwaro ni you as a man ibed simba inemibed ng'ama rito dalani ibed siro inemirit dalani to mae makelo thoe mang'eny mag joma chuo e counties mag Lamu lakini okwan marach ahinya okwan marach nekora mga jong'wano nyiewo The Standard kanyo kidwaro mar mondo mi isom ibed koda ng'eyo kaponi ng'ama dichuo kata miye ne county ma bende iwacho ni joma nyidendni kata mana joma chuo expectancy gichalo nade ma en nonro mar economic survey ma bende notim kod duol mar Kenya National Bureau of Statistics piny kanyo bende neno wach moro Sharon kapok wadhi mabor ahinya neno ka nitiere wach mar maternal mortality ma migawo mar thieth nyalo time gimoro maternal mortality e county ma Garissa pod ni malo gi kwan mar wakeni kech maternal mortality dongen mar wakeni kwan mar wakeni 641 kuom 1,100 mago wakeni ma pod wito ngimagi ka kelo ngima yes mano ni malo ma migawo mar thieth nyalo time gimoro kendo e kwan mar wakeni ma wito ngimagi seche ma gikelo nyithinde e piny ka onego beni dok piny kata kamano Nyeri gine magindiko kwan mar wakeni ma wito ngimagi mane piny mogik mano miyowa mana ranyisi ni wago okang ing'eni iwacho ni every journey starts with a step wago okang omiyo county ma Garissa osemeny kendo ng'eyo ni migawo mar thieth biro timo gimoro mondo kik wakeni wit ngimagi ka gikelo nikech sani bende ng'eni piny bende olonyo ok ber kata mana ka ng'ama miyo idhi konyori to itho nyathini bende otho lakini Garissa nikech koro bende gionge gi ute thieth makare koso ute thieth bende gibor go it also depends bende ong'iyo bende kaka telo ma county ni chalo Sharon iparo ni ang'o miyo county ma Nyeri opogore gi county ma Garissa to jogi duto nigi governors jogi duto nigi senators jogi duto nigi women reps gi jotelo mamoko gote in as much as nigi ntiere semi arid areas
ing'iyo jotelo mabende uyiero manyalo kelo dongruok. Ing'eni ng'ama kelo dongruok nyaka ng'i ngima mar jogene. Yes. To mano ne kare nikech kata mana kaka wan bende ng'eni wadong' mana gi ndalo matin. 95 kende to adhi yiero maduong' mabiro. Koro kichopo e debe kacha to itimo kwan ni e yo makare. Yes. Kiki bi muodi nyanya. Kiki bi muodi nyanya. Kodhi mana piny kanyo bende neno iwacho ni gisani kopogre gi respiratory diseases gi malaria ntiere kwan kata mna kotonre gi nonro wacho ni masira mag apaya kata mna masira mora UTI kanyakla gi njofni bende na chiel kuom otuoche ma bende osebedo ka thago thoth oganda i pacho kaende. Ineno kanyo kiwacho kanyo ni nyithindo manyiri ma johigni 10 nyaka 14 ema ndiko kwan mar jogo mogamo remo mani malo compared kata kipimo gi nyithindo manitiere higni 15 gi 19. Mangiso ni nyithindo manitiere primary are at high risk mar yudo mar gamo remo compared to nyithindo manitiere secondary. Sharon, nonro makama onego koro jonyuol bende ong'e matut. Jonyuol beda kicha. Yes. Ging'i matut ni nyathini tidwani mondo chom kanye. Ting'eni mai makelo tuoche machalo kaka UTI bende oyang kani gine tuoche. Nyathi matin okia sanitation maler, yani okia ritore, pod okia kako nyalo ritore maler. Ting'eni sechego kose gamo remo Sharon onego beni en gi ritruok makare, mai makelo tuo mag UTIs ma koro yang ni malo ka. Na kwa mga jong kwa di, wali dune lidone matin, nikitani noka bende kasadi mapiyo. Kwa ito boke mara ngwene gi abichen kalure kod wache magochumi mabende podane no kanyo. Ito boke mara beach Diana, county ma Nairobi ema bende kori wacho ni en county. Manigi mwandu mathoth. Tama kene ni kitchen capital city. Aparo ni mano bende in kare nikech ing'eni capital city gik mang'eny timore, ji timo a lot of businesses mag kelo omenda e mesa, mar pedho omenda e mesa. Sharon, bottom 10 counties bendo yanga kanyo. Anenogi. Aneno Isiolo, Samburu, Tana River, Lamu, Wajir, Mandera, Marsabit, Garissa, Tharaka Nithi kod Taveta. Ji apargi, counties apargi Sharon. Mana kaka ne wasiwacho chien counties madhi ang'wen kata beach kae gen mago mabedo affected kata mabedo gi monj maseche duto te. Sharon, ing'eni seche ma monj nitiere tiende ni onge kwe kendo dongruok ok nyal bedo mayot ahinya. Bende no ka Marsabit kanyo wachni en achiel kuom counties mantiere koda dongruok mathoth. Kwan mapiyo piyo bende ito boke mara 67 kod gine na weche mag ochumi. Ito boke mara 8 jokisiche gibiro go tach buore Nairobi ka. Nyaronga uogo nagi mondo bende ochope Nairobi. Nairobi nitiere gi maembe mochiek. Wane mwachako luongo gi. Ng'eni koro kaponi in gi watni Nairobi ke maluongi. Watni ko segwelimbe gwelo moro. Apa ne kamne kaka jokisiche gi walo ya. Very true. Mana dier. Kwa nyime mana mapiyo piyo Diana Olode kapok wadhi e Gaset machielo. Nitiere ito boke mara 10 kod 4. Men kalure koda weche mag siasa. Bang'e ni kweth mar Azimio bende gisani. Koro gintiere e tago maliet ka bende ndalo medo kayo chieng' tarik 16 mar dwe mar abich medo chopo. Ng'eni mane chieng' ma bende duol mar IBC nochiwo negi mar mondo nochiwo ne duond buche mopogore opogore jochung' mopogore opogore mar mondo mi ochiw nyinga jolupgi. Koro sani en wach malich. Koro Azimio bende osechako kelo kendo wach machielo ka koro gichano timo iwacho ni gitimo fresh kada mnagi conduct fresh poll. Yes. Mano mar manyo jalup Raila Amolo Odinga. Mondo jite obed gi mor, jite osir jalup mabro bedo mar Azimio jalno mabiro laro kom mar president. Bende kada mna kopogre kada mna gi kom kada mna president jal mabiro laro kom president nyakora mga juang bende no ka Azimio bende chan. Ng'eni bua Azimio ka ntiere gi duond buche moheo prare. Tido kada mna ka kum ranyisi e county ma Nairobi kada mna kidwa chung kada mna governor. Yudo ka ODM ogolo, Jubilee ogolo, Wiper ogolo. To ng'eni en kweth mana achiel. Koro gitemo tiyo gi yor polling kada mana ombulu miluto mar
neno ni ng'ani gimbi duond buche gi mabende biro chung koda otiko warito neno kaka mano biro kata mana dhi kedine ni Sharon en gima ber ahinya involving the public ing'eyo ni buche mang'eny iloyo doho okinyi kod odhiambo nikech public is not involved mangiso ni okang' mokaw ni en makare mar miyo bende oganda mapacho kae yiero jalno mabende gidwaro ng'eni kosetimo opinion polls biro tego jopiny biro tego ji ni jopiny dwaro ng'ama chalo kama to wan wadwaro ng'ama chalo kama koro ere ng'ama wadhigo mana kamano nyakora mga jom par ni kawuono ito boke mar The Standard ken chieng' tich abich kaka pile gintiere gi ito boke maiamu iye mong'ere kaka Pulse anno ka nyadendi moro ntiere tipone kanye The Pulse koro ne jogo eko moyoro weche mag dusruok gi gik makamago inyiewo The Standard mar mondo mi ing'i The Pulse Olonde wachope the Daily Nation kata Daily Nation iluonge ni Daily Nation Standard and The Standard yes ito boke mokwongo mar Daily Nation beder kaluwore kod weche mag ohala medruok kata mana lokruok mag ochumi mabende wachre no ochumi mar pacho kaendo osebedo katimo maber chakre higa mar 2020 kikitimo kata mana iwacho ni kuom ranyisi compare gi koro higa mar 2021 wachre ni ochumi no chier to kata mana mano wachno nwasetwake mai mutegno yes nitiere wach moro e ito boke mar 12 nikech aneno ka en mokete e thund wach maduong ma en kotendre kod wach mabende nwa wacho manyone ugai mar ODM jalup mare mabende koro gibro laro godo tend piny Kenya mana gi sani dongi mene sani koro Azimio negi wacho juma mokalo ni negi dhi dayo dhok to dayo dhok ne manene no kokelo koko Kalonzo bende na wacho ni an ng'at ma osechungi Raila chakre higa mar 2007 apaga kenda chaka chung kode ok nyal dadhoga Azimio koro no wacho ni gin koro gichiwo ne duond buche moheo 20 mar mondo mi ochiw jalgi koro wach man nyenjo ka duond bura ka duond bura koro chiwo mana ng'ate Jubilee no segolo nyenge 2 giwacho ni gitelo gi Peter Kenneth gi Sabina Chege naneno koro moro mabende no mako dhoga ka ing'eni duond bura mar KANU nochiw nyinge Kalonzo Musyoka mano Gideon Moi manochiw bang' mano aneno jagoro mongirore mar KANU mano Nick Salat wacho ni Kalonzo no giyiero gin gidwaro Gideon Moi en wach malich KANU bende nak ng'eni bende ochiwo nying Charity Ngilu koro duond bura ka duond bura chiwo koro dhi chwalo nying di bedo machal nade aparo ni ing'eyo ni at the end of the day ng'ato ka ng'ato nyaka koro yud thuolo mar chwalo ng'ate to Sharon bang' bedo piny kaka ot ing'eni ot nyaka ilosi odi nyaka ini wuone milosi yes bang' bedo piny kaka ot to gibiro select gibiro wacho gibedo kata piny kaka duond buche 26 magin no to giwacho ni ng'ama nigi mbi ng'ama nyalo konyowa kama and then gichak giyiero kaka gin giwegi kore ka gikete oko ne jopiny mondo koro yier ni to ng'awa ma piny duto dwaro Sharon gimomora en ni koro nyaka sani piny Kenya gi oganda duto koro chako embrace kata chako rwako wach mar jalup mamiyo ineno ka Jubilee osechwalo nying mar Sabina Chege to bende mata rang'iny mar namba 2 mar gi mokwongo ne en Peter Kenneth kata kamano it is an indication ni wachako embrace mag jomamine kendo magi maber ineno ka jomamine osebedo kasiro Martha Karua mondo mobed jalup jatend Raila Sharon we wang'i kaka gini brodhi kata en wach moro mabende pod itimo nonro weche osebedo ka wachre mathoth nikech wacho ni nonro mabende koro osebed kitimo odiochieng' manyore bende naneno ka gichak gitimo kendo nonro machielo kata kamano postmortem kamano notime kar od thieth moro mong'ere kaka Longisa naneno ka nonro osebedo ka nigi chochni ito boke no man Nation wacho kanyo ni investigations have however found a number of inconsistencies makoro chuno gi ni seche duto te gidok kar crime scene mondo ging'e ni to koro ere okang' kata ere angle ma wadwa kawo godo masirani kata mana piny kanyo Diana nikech ing'isa ni nego bedni wawuok ka piny ka nitiere japuonj moro mar madrasa
e boma mar Sabit ma bende nomaki kinde ma osekalo ka bende nitude koda weche mag maundu Al-Shabab. Gisani koro nomaki higa mar 2018. Osebedo e jela kuom kinde go. Koro odiochieng' manyoro nowe thuolo mar mondo mi odhi dalagi. Otamore wacho ni en kowuok kamiti kanyo to idhi nege. Koro en wacho ngiso kwayo mana jojela ma kamiti meda twe. Tipo ne ochiw kanyo nikech wacho ni thothgi kata mana jok mimako gi weche mag maundu malikre mag Al-Shabab kosegonygi tok gi yudre gilala poya nono. Koro en wacho ni kowuok auka kamiti kamano ok obi yudore. Mar ariyo ing'eni gima ber gi kamiti prisons kata prisons ma piny Kenya ka ipuonjou koro samoro oyudo home away from home oseyudo kaka onyalo loso pesa ne onyalo gedo koro oneno mana ni en kare kama entieno maduong' ni nyaka rit ngima jo Kenya duto. Adier. Koro kata kama nyakwara Mugejwang' aneno ka weche moko ma bende nitiere The Daily Nations kaindi moko kuom gi bende nwaselidho ni oboke ma The Standard. Ing'ende ka en mana leda mar mondo biwa misiso mondo dhi nyiewo oboke momor. Nitiere wach moro ma bende nomako dhoga ka. Ing'ende Daily Nation bende thothne gi jachiwo gimong'ere gi dho ngere kaka human interest stories. Nitiere ito oboke mar 3. Nitiere jang'wech moro ma pacho kae mong'ere kaka Damaris Mutua. Inyalo paro ma bende nilieko ni onega koda osiepne. Bende gisani koro chuore ma bende osebedo katiyo Qatar bende koro osebiro kayanga ka bende wacho kaka tho mare nobuoge. Owacho weche mathoth kanyo ka bende owacho nitiere weche ma bende mag SMS kata mana ote machuok ma bende negi jaoro. Koro en wach moro malit. Koro Damaris poko iki ibiro iki chieng' tarik 12 mar dweni. Bende aneno kanyo ka bende gichango omenda mar timone kopo mogik. Gintiere gi target mar choko omenda moheo siling 700,000 to gisaneno kosechanga 62,000. Nyaka tolo nego bedni wawuok ka wach ni mogik watiko chenro makama. Wachna mogik Sharon mana kaka pile osengiswa ni ochumi odongore Sharon mwenyiera ochumi odongore gi atamala 7.5 maduong' ni kik wayuagre watia kako nego beni watiyo kendo kik wadhi e yore ma ok ni kare wati matek to kama kawaida Nyasaye biro gwedho pokwa. Erokamano ahinya Diana Olonde kuom bire donro mar Gaset okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Kaka manyakwara Mugejwang' nwalidho ni alidha gi Diana Olonde mar mondo miwa misiso mar dhi nyiewo Gaset, The Standard gi Daily Nation okinyi ma kawuono. Kaka mano gi kanye makelo wae giko mar nonro mar Gaset okinyi ma kawuono par ni chenro pod iye lach. Wadhi koyo matin bang'e nyawadwa Joyce Oduor bende aneno katimo ikruok makoni kod kocha wendo mare bende osechopo kaindi ka bende bang' ma en twak e chenro mar RUU Piny. Kik idhi mabor.